And Duond Onagi. Mana kamano ne koram gajwang kamura mara mitira ka utuluma kene maruwa ki kendo chendono ma Duond Onagi etno mara ron koram gajwang kama bende maputa chendono enan Steve James aka Nyakwar naroni one tomato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama kelne kacha weche mopogore kachel koda twak mopogore motono gigino mabende koro mulo Adundo Jaluo Adundo Onagi koram gajwang ka giesani podwan kande kachel koda chendono ma Duond Onagi kama di wuoye kanda lose ewechogo mag Arita kwe mose bedoka rocho Ratich Oganda chutho to jogo mabendo dak Kisumu County wan ka chel kod ne kumago hoyae wan bende gijia chelaria dek mose tonko ne gikone wan bende ka chel kod toy mabendo se wuoke kalura ka chel koda kuo kendo timbe mag njore kendo timbe mag jende ke mose bedoka mako Oganda ka chel kod jodak mag Kisumu County mae momi wakelo kande ka chel wakelo kandie Jakedne Ratich Oganda mano gosi Audi Ogada mondo mi olero ni to angomo sebedo katimore to gino kenge mage mabende kaka chiel kom jogo mabende kedo Ratich Oganda gisebedo kage timo to police bende mawan gode pacho kande bende timo tijgi e yono makare me kamora mara mintie koram gajwang ponono ni midhiro machalo koda kamandi osembaki ma en chenro mari mabende korwadhe go mbaka tarik poden tarik apaga birio chengti chariyo de mara deki gana record proko da uchiel sausra mongaja sangwen mala kacha ginusu koram gajwang to wan kande kachiel koda elongo ni chairman ma Second Liberation Veteran Kisumu chapter kendo Jakedne Ratich Oganda mabende nogol wenje kacha mag YK 92 nyakoram gajwang endalogo wan gi gimo manlungo ni omo kata operations moi out kendo en mana bende ne kacha chiel kom do telo maga leader mandilongo ni Baghdad Moluor Audi Ogada Jakedne Ratich Oganda akawdul makenda mamusini to iriyo nade Steve, mwaka manyien Nyasaye podo miya muya
anyalo wacho ni ariyo maber nikech Nyasaye omiya ngima, anyalo biro nyaka studio ka, anyalo wuoyo, koro ariyo maber. Yes. Wamor kabisa mar neniga masani. Ing'e ni jo Singapore ka un kama nyaka wach ni mor. Wan joma pod wan e wang' yogi. Madhi Singapore ni. To samoro ok wamor. En ni ngima. Ngima to ngima. To mor to samoro onge. To iunde Singapore ta winjo ka osewacho ni umor. Koro an bende ang na ariwa kodu e mor kaka jo Singapore. Mondo kwa uni an be mor no orwaka e mar Singapore no. Yes. Wagwero kamano maduong' ahinya to ang'eni bende achiel kuom jogo bende ne usetiyo godo waneno ka bende pod watimo mus kaka Chuny Onagi TV kuom lal kata mana kuom tho mar manen jatij kaunti ma Kisumu Migosi Salmon Orimba ma bende noike tich abich weekend mokalo ni. Bende wan kachiel kod gigo ma bende osetimore, ne wan kande kachiel kod jatend jo boda boda miluongo ni Jacob ma bende gienyoro nonyiso ni osewito joge mathoth kabisa, jomoko tong', jomoko ma pikipiki, wan bende kacha Nyamasaria, Kondele, Nyalenda, gig moko timore mang'eny. Jakom Steve, en adier ni gik moko timore mang'eny, en adier kabisa. Adwa natim mos ne jowa mathoth ahinya ma oseyudre e lwet jonjore man gi hinyruok mopogore opogore, moko man nitie osiptal, moko bende osewuok osiptal kendo wuotho ka ging'ol, owegi gi rem, owegi gi ng'ol mopogore opogore kaluwore gi wecho mar kethruok mar arita kwe. To moloyo jowa mosewito jogi, wan gi joma bende ng'eny kabisa ma within a span of dweche mokadhogo mosetho mana kaluwore gi weche mag kethruok mar arita kwe. Tie jo ohala mopogore opogore mang'eny, ineno kata Nyateke kucha pod macha pod oliet, seme ka nineno kwa wawito jatich kaunti ma Siaya, jo osewito lwetgi, osewito ngimagi e lwet jonjoregi. Tiyudo ka duoko malong'o mwayudo onge. Ng'eny cases ma jo njoregi nego go Oganda, ng'eny gibedo subjected investigation. Tibiro yudo ka result mwayudo out of investigation, en investigation mindless, en investigation ma mondo waduog wayud report ni case mar joma nonego Luero, for example jaseme Wuod Seme manonego lwet jonjore mane jatich Siacha, nyaka kawuono ni pok wayudo report. Investigation no dhi mna kamano. No watching and mistaken identity. To what level is mistaken identity? Mago taking queries ma wan go. So ntie weth kata nyao ma wayudo in terms of migepe mochung' monego mi ni ka gik ma kamago osetimore to migi teko kendo migi pesa kendo migi gik ma gitiyogo mondo gimi japiny duoko mar gik ma timore kama. Mano ntie nyawa maduong' ahinya, omiyo wachiko kamarach moloyo kama waaye. Wachiko kama wachiko ni okane ka nitie ng'ama dhi bedo safe, okane ng'ama dhi bedo safe jaduong'. Omiyo ka en mbaka ma nyaka wawachi, to wawachi with open mind mondo wang'i ni to ang'o giri monego tim, to ng'a giri monego timgi. Mana paro. Ero kamano. Gine ma bende arita kwe aneno en gima osebedo ka bende chando oganda Luo mathoth kabisa. O kata mana oganda Luo bar en piny Kenya mangima. Di ben ni samoro wan gi nok mar polis, kose polise man godo sane gi ma bende samoro titije gi maber, kose en ni nitie jogo ma bende odonjore mar ketho arita kwe mag oganda modak. En ang'o ma timore kandie? Gima timore ni chal ka gima kata notimore na. Kata natime, maybe atime the wrong way. Gima mi adwa wacho ni atime the wrong way. Issue ma sebedo go gi passion ahinya, ma bende abedo identified ga ahinya, ma bende risk ahinya ngimana, en wach mar insecurity gi jowa ma omi teko mar neno ni japiny orit makare, moluongo no police, moluongo gi dholuo moro no obila. Asebedo ka chung' motegno ahinya kendo en lweny masekoyo
ndalo mathoth ahinya. Magi duto gin barupe. Magi duto gin barupe masendiko, ma nandiko 2025, mano dwe mar adek, ma nandiko higa mane, ma nandiko nyocha, nandiko opogore asendiko jaduong' gi pichni mag joma ohinyore ahinya, ging'eny. I've written letters ne institution mopogore e wach achiel mar kethruok mar arita kwe, be it political thuggery, be it political violence, be it normal insecurity. Asewuoyo jaduong' oseketa at risk, kata mana gi moko kuom osiepega, kata moko kuom jotelo, kata mana moko kuom polise ma feel ni an alawogi ahinya nikech dwe manyokadhono nyandiko barua ma wagolo polise madhi abich Kasagama. Abich. I hope ni barupe go auru ga uneno. Dwe mokadho nyandiko barua agolo polise Mamboleo aboro. The entire police station Mamboleo, including in charge Marina Golo. Okagolo gini an kod gi problem. But agolo gi because an gi victims, an gi jok ma ose suffer, mamoko hiny, moko kwal, moko mamoko kuom jo momagi, wacho maler, malungo nying polise momagi, modhi ute gi momagi. And abedo gi teko, abedo gi chir ma chik jotend polise ter kama gi victims gi. Asebedo nyaka gi mama ma jahigni 75 ma polise odonje dala ne motimo gik malich ahinya. Asebedo gi johala mane nodhi check liquor licenses police man ordinary ok nego cheki. Liquor licenses icheko gi liquor board no police ma nyaka bedie en inspector and above ma nyalo dhi ba ng'ato cheko. Magi duto osemiya lwenje. To pod security pod wan go. Omiyo ndiko ni koro nyaka achange an be, nikech asendika ahinya. Maka mana gi kanyo nyakoro mga juang. Asendika ahinya. Wadhi somo gi achiel kachiel. Nyakoro mga juang kamoro amora mitire, akaw makenda dwa chaka ruaki e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Thuon wach mabende wago mbaka kawuono koro mga juang en insecurity ma omako kacha Kisumu County. Kata mana arita kwe osebedo e yono marach. Gie sani wan kacha gi report mopogore ni nitire jogo mabende koro gie sani ni Russia nikech mwisho kacha jogo mabende osenegi, nitire jogo mabende ni kod ng'ol mopogore. Nitire estates moko mabende koro okinyal wuothe kogi kacha saa 4 mar otieno nikech njore matimore kona gi koni. Wan kande kachiel kod Moluor Audi Ogada mabende en kacha Jakedne Ratich Oganda, kendo osebedo kotiyo matek koneno ne arita kwe okete e yono makare. Penjo maduong' en niya, to bende polise tiyo tijegi e yono makare koso diponi wan gi nok mag jogo moket mondo tim kacha tije mag arita kwe koro gejuang. Kwacha kacha chenro ni to migosi Audi Ogada no kagini pek maratari. Jodongo ne tiyo kacha gi ngero ka bende weche ne bedo matek ka bende koro matekne. Kawuono no wan gi ngech wachiel mabende wada mondo ler na Oganda ka bende wadhi mbele kacha ne gigo mbaka kacha ni kamiluokore oketoe. Interpretation mar one word nyalo bedo mopogore. Koro kamiluokri oketoe. Wanyalo timo ne interpretation mopogore. Koro interpretation mari ti minang'o. Ni jo moko kuom polise moko sedak ahinya. Aparo ni mano interpretation ma an awuon aneno ni iwachona. Kamane en tayude, en penj mayudo. En adier kabisa ni achiel kuom gik ma miyo wabet gi shida kabisa e thurwa kaluoka. Adwana kadh Kisumu madhi e kaluo wa sub counties wa te luo mar Odal muluongo ni Luo Nyanza region. Kirango the leadership mar security, kimanyo the leadership mar ngao, chakre traffic police, DCI, General Police, Administration Police, gi commissioners and sub-commissioners, sub-DCCs gite. Ibiro bedo shocked. Ibiro yudo ka Oganda moro emomako Luo Nyanza ka hinya e leadership mag security e thurwa ka ng'enygi kigogi gi ae dhot achiel ma lach ahinya. Ng'enygi
tiyudo ka jogi go ka ng'ato ko gibiro ka to nyaka joma nosetiyo Kisumu kama nosea iduogo bok gi recycle jok mane osegol kuondegi emiduogo ka ibiro romo gi polis mosetiyo ka higni 17. An example kidhi police dog ka K9 driver mar police dog no oseriembo ka higni 17 and that wache kendo that is the truth konyal and so kibiro ka kirango kata mana samo vau siasa sina nono ka giluore ka central tiduogo kondele ka to gine ang'o momiyo mano magi gin gik penjo madongo ahinya kibire traffic to kuro was all bases traffic base commanders mag Nyanza region ka idhi Maseno idhi kanye kwan gi you will be shocked to see the names gi akanye and you know gima traffic time ndaraka so jowagi hinyore nikech placement kata deployment mag jogo marita kwe ok ni kare ok reflect the face mar Kenya kaka katiba wachonwa ni equity, equality, fair administrative issues mago te gik manie constitution kochopo sa Nyanza ka to ok mano ok timre wan gi nyawo mathoth ahinya moko kuom migepe machung' mar cheko kaka polis tiyo machalo IPOA ma bende ka wacho moka waluongora the regional IPOA in charge maka Murkomen en wargi Murkomen ma CS mar security so kirango dhodno e migepe ma wacho ka moka dwa nuoyo kirango dhodno iwinja traffic sector ka irango dhodno ka DCI irango dhodni kum county OCSS county commander OCPDs kiriwo gi te kitimo survey ma we are conducting we have done we will release the report you will be shocked kora mana en achiel kuom gima duong' manyaka Kenya rangi tich maduong' ma polis tiyo en rito oganda asega wache manuoyo nikech polis tiyo gi gimiluongo ni standing order polis tiyo gi gimiluongo National Police Service Act polis tiyo gi gimiluongo ni National Police Manual polis tiyo gi gimiluongo ni Police Charter National Police Charter mawuoye professionality in fact in the National Police Charter to en obedo copied as the object of National Police Service kirango article 244 mokelo gimiluongo the object of National Police Service kaka onego bed ni police tiyo professionality accountability ang'ogirego en a charter kendo kidhi officers madongo giyudo police charter kobawoga en onego bed ni bawe kamoro bende police tiyo kaka charter no wacho bende police tiyo kaka standing order wacho bende police tiyo kaka National Police Service Act wacho bende police tiyo kanye mantie kose okagiromo gintiere nok mag polise mano nyalo bedo achiel kuomgi. The government montie mar one of the things ma president Brago pile kata nyoro en Western Uwe tumetenga msara ya polisi tumeongeza namba ya polisi tumeongeza kila mwaka tunaandika kita mago gin gik makane warango critical report gi Judge Resley report on kaka polisi negoti nitie gik manoketi magin ongoing medo police en gima itimo higa ka higa and it keep on going medo police mushara en gima is itime ongoing gima teko ka en fair administrative issues article 47 mother constitution mochuogo ombudsman fair mar administration e thurwa ka ema onge nikech king'iyo sani mwogwe miwacho ni polisi tenne kai wachaki Kisumu Central kigo ndamo kama kirie Nyalenda ichopo Nyalenda police post mano en kilomita di kigo ndala kidhi railways nitie police post kigo ndama kibiro business park ka nitie police post kigo ndama kibiro bus park ka nitie police post kia bus park ka kidhi stadium nitie police post kia stadium kibiro ka nitie Kaloleni police post area no kende kako teneno wani police post adi how comes maise ni wan gi moromo how comes ni wan bedo gi those police post sakile gero gi istika
Ginadi Ragumu kia kanye Nyamasara police post. One again many police stations and police posts. Genganyo kendo gin kude machiege momiyo issue mar overlapping bende chando kata police. Iyudo ka police wuok Kasagam to kadho police station aboro dhi tiyo cho Mamboleo to gi Kasagam gi kadho Ragumo gi kadho kanye gi kadho Luos gi kadho Mamboleo nitie. So iyudo ka in terms of police post and police station, we have them. And okay, police station man no gin police. Effectiveness, the question is effectiveness. But again, it's not even the question of effectiveness. Police or commercialize the issue mar kaka gitiyo. Police odong manyo pesa. Issue mabende jonjore moko. Police sani manyo pesa. And kaki neno kaka jowadgi kwanye ndara kutingo lwete kama ka kutingo ni to pesa gin bende gimanyo lerna gimoro ka Mgosa Ogada skame wacho ni police bende sani koro manyo pesa wan bende gi achiel ariyo adek mabende oseyud ka jonjore gi tiyo gi bunde to bunde gi gin mag police yango makelo gimanyo pesa bunde gi bedo hired magi mawacho with a lot of passion magi mase prove kata makoro nyo wawilo polisi Kasagam kata makoro nyo wawilo polisi Mamboleo. It was not nandiko barua. I was nabedo summoned ma appear before the security meeting mutingo jo national the intelligence utingo the county commissioner mo chair utingo yani composition ma security committee, and I qualified I justified all the cases I raised magitingo badige meeting magi wacho na Audi by 5 by 5 today we are removing these people, and I did by 5 no negi se signal no se go mogol mobute nyamero riemb kanyana. It was not mikocha udondiko barua, it was facts based. Maye kanyo benodo police matiyo gi bundegi mayo marach. As we will be moving on this kind of debate, biro chuno wanwa biro kasa some of the victims have been subjected to this police or criminals. Victims marks insecurity, victim mobedo tortured, kata mo hiny gi police, not negin criminals. Hiwija to gin victims mark police brutality, but not negin criminals. Hiwija jedwa. So magi gi matie kendo getimore. So concentration ma police, and to some extent sani police ukelo wiye and they are saying it. Ni oginya deal gi insecurity nekechi most of the young people negi joma protect gi government. They are saying it upon manokata inse winjo. Ni koro gi luor ni ka gi meko to their bosses. Gone gi simu. Which may be partially true or not true, but it is just an advantage magi mako gi hangye. Iwinjo nikech the way that the police is mandated and instructed by law kako nego giti iwacho negi maler ni obeying an illegal order is itself a criminal offense. If a police officer, however junior he is, ni to jatende mora mora, it doesn't matter jatelo mane to wacho ni dhi ka udi dhi muk dhoda udi to any legal order onge court order mokel kanyo nikech court order be bedo mana implemented gi OCS. In fact onge single court order ma police ma ok ni kendo police order kendo order mar court no jaduong Steve en ko chiwe kata wina me mochiwe kata court maduong mochiwe kata maseno court mochiwe to ichiwe ka instruct a particular OCS ok en ga open ni OCS iwinja ka en OCS Kisumu Central to ndik maler ni Kisumu Central OCS to enforce te yudo kata auctioneers gi tinde yudo court order mang'eny to gikawo goons instead mar OCS to gimugo gi ji magiketh kabisa. That is an abuse of the law. It is not accepted. To begino se iwacho gimoro kandie ni police samoro nigi luoro mar timo tijegi maber kata tijegi ayanga kalure ka achiel koda midhiero magiyudo ka achiel kod jok mamegi mako gi nitiere jotelo moko ma samoro negi jogegi mabende koro ok nyal timgi gimoro mae mabende samoro nyalo nyayo arita kwe. Ok onego nyayo arita kwe. To onyalo study mari gimno mabende setimo research en gima nitie. Onyalo. But you see, for the last few weeks,
even the hierarchy mar police top level osebedo ka panic for the last weeks. Iseyudo ka Karanja parade joge madongo police to giwacho ni we are warning, ni we are not going to allow any politician or any leader to use kiang organized koso kinegi media. Don't watch as early as 2 days ago. Don't Karanja nyocho parade joge tete kaki wacho man. And kirango the body language ko wache. Gin gibuok. Nikech gigitimore. It is no longer an open secret. And gimani public domain. Ni criminal is yani escalating, the rise of criminal activities e Kenya kama ngima koro ni malo to gi iga ma freedom ma social media be di power makati pamumna dhako e bedroom ni to you have to be very careful kiya dhako we simo kane nono e dhako nyawe pich masibu ti para ne to oro ne ngato se record to in kinyi udum na kigine so wachopo kama teka hinya. So Inspector General Chuny to yudo ka gik moko ni social media tete to seringo to kata signal jogi poko timore nade poko gone. So the social media and the media fraternity ni ahead of police gine kaka police tiyo, and that is the worry mane mabwoko gi ahinya. Ni neno katuju ma diru tieno te inirito the media obi ibiro kata social media osetimore nade. Okay. That is where we are. So the media is ahead. Gin ahead of all of us. Koro giketo administration a defense. And that's what is worrying them. You know, those are scary statements. But the law is more powerful than any individual. Kirango, the powerful person in this country, according to our law, the most powerful person is the president. But the president powers is subordinate to the law. As much as any chief of command mar armed forces. Onyalo golu kata kulwenye ongero nyalo checho kukinto wacho ni jolweny dhi uru, go uru Kisumu, go uru Nyanza note. To sana jolweny biro go. But even with that power, put the power of the constitution is superior to that power. My mommy Japin article 1 jomane loso constitution no cow Japin to watch they can exercise their sovereign power directly or through other levels. And levels negina de the constitution and legislation, mono parliament and the president and the judiciary gina di. Dek. Togi Japin. Marja pinye mokwongo ema duong mokwongo. Then the ma president, the ma judiciary, then the ma parliament. What delegate powers go, a levels gadego as power Kenya constitution. And any Kenyan, Kenya mora kata one more way kanije duong. Wa nyaka wa comply to our constitution. We must adhere and comply to our constitution. Constitution ma Kenya nego is celebrated worldwide and celebrate constitution ma per mugik but be watiyo kode botiyo kotiyo to gik matimore ga toju ka okanya timore and bende gik matimore for toju go those are lessons munego wate walan ni seche moko mana gik manondike the 48th law of power nitie sama power mar ngato nyalo bet no wen ni malo kabisa, and it is always not the best time to strike, but that power will come down. Ka wuok oko mar topic matin nikech kelo nini mar studio ni gima timore ne studio ni en otimore kisiasa kose en gima timore kaluwore gino mabene no otimo ndalo mokalo in kaka jaluo kaka wuod luo need the government at large. One of the reasons momiyo dhano are dying ji tho ni luo seiko ji luo pe kamana kagore mondo jowa odhi e sirikal en mwandu mag sirikal miyude sirikal en ohala mitime sirikal. Ojode ne owacho, Jakoi ne owacho, Ojode ne owacho gi joma moko mosebiro honest ni sirikal ok wadhi no dhi chamo msara. Sirikal wadhi mondo watim gi sirikal ohala. Sirikal wadhi mondo resources mag sirikal wakel nango ni jopiny. So tuju kane ministers no pesa mano yudo no timo go gige mano nyalo timo. And it is on record
ma bende an be nyakia, joma kata nyikia, joma ng'eny ne kia, ni Karatuji Jaluo kende mane nigi kit kind of low in Nairobi, low machal gi ma, and mane makoro kelo ne problem. Whether nikech oko kwale, oko grabe, the grabbing nyaka statement go te. Kama wuok e grabbing, makata yesi nyalo investigate ng'ini. So he got it legitimately through the legal process. Mi nyalo ng'iyo go mwandu ni. Iwinja. So, en mana ni koro because of interest, and ing'e sani lo kata Kisumu ka sani ka in gi lo kata ogingo dinka ka. Bi ing'e ni kata ten kama, do ing'e ni in gi mwandu ma. Ni maego ni kechen Jaluo. Of course. That is what is coming out. Nito Jaluo nyalo bedo gi mwandu ila maro kamano nade. That is one fact that is playing. It is already in the public domain. And Mondi. Ing'e ni seche moko perception. How people perceive you, Steve. Jomoko nyalo perceive to kaka gi perceive no. Ema nyalo lokre ni mane in, but ena perception. Iwinja. Koro nitie kata mana gik machalo kata police gi. Bende nyalo maki, to nitie moko ma ginyalo maki ni timo gimoro kata timo ang'o, to nitie moko ma bi nyalo maki maka. Koro issue matu jono is a very unfortunate situation we are. Ngeni wadhi bedo kacha godi chieng' moro achiel mondo mi wagone mbaka ni to kara Oganda Luo chalo nade be gimakore. Chutho kaluore ma bende goro gi bende koro wuok ka bang' koro tho mar Moluor Raila Amolo Odinga. Make gi kanyo koro mga yuang mano ne walika mana matin to wach ma bende wawacho sani godiechieng' ma kawuono en to Arita ma Kisumu chalo nade. Wasebedo kacha kachiel kod a lot of insecurities ma bende timore bomano ma Kisumu, wan kacha bende gi gigo ma bende osene kachiel kod ywak mopogore korongo yo mano ma wan kande kachiel kod migosi Audi Ogada kendo leronwa ka Jakedne Ratich Oganda ni to gin ang'o ma bende gisetimo mar neno ni to nitiere arita kwe e yono maber. Wan kacha kachiel kod kuma nyalo ore ote magi, wan gi namba sim ma bende kanyo korongo jwa nyalo gonwa sim kata nyiswa kata imiwa pachi ponono ni bende in gi jal ma bende samoro serochra tirche e yono mopogore wan kande kachiel kod migosi Audi Ogada ma bende nyalo miyo achiel kachiel kaka inyalo neno ni yudo konyruok e yono mapiyo. Wan gi Facebook page mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kachiel kod YouTube marwa bende wako mondo mi subscribe channel marwa mar Chuny Onagi TV. Wadhi break matin kara weche mago wala kang waduogo to wadhi chako kendo waneno to arita kwe chalo nade chutho to bende e pauno ma siasa kang waduogo to no mar ariyo. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Furniture Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolwany Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolwany Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi.
Erokamano nyakoro magajwang kuom kete mana e chuny Onagi TV wadogo kendo telono mar ariyo telono mogik ma wago mbaka kacha e wechego motenore kaachiel kod arita kwe chutho to ma kaunti no ma Kisumu koro magajwang yudo ka bende kacha kaka e telono mokwongo migosi Audi Ogada omiyowa kacha ler mathoth kabisa kaluwore gi gino mabende samoro dikel ng'ikni e yorno mar arita kwe. Nowacho ni kwadogo telono mar ariyo to dhi kawo kacha kaachiel kod somo pachini to iwacho nang'o kono magajwang mondo warwak kodo ya wuoto Onagi mosodonje twak kero kamano kuom kete mane chuny Onagi TV an kane kachiel koda jeje adero Joash kacha Edith Millicent Tushime Bora nyathi kich koretek wan gi Lisa Zwena wan gi Lois Leshaj wan gi Omondi wacho ni arita kwe rach Kisumu mana diri wan gi Isabella wacho ni arita kwe rach kabisa wan gi Danzi wacho ni mana ngi makare kabisa koka mano medikete mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo bende gi jaja dero Joash wacho ni okete kendo winjo ayo mano makare kabisa kene kadak no mar kondele nyakono mgejwang med mana kete chuny Onagi TV podwan kande kachel kod migosi Audi Ogada non gi moro mane luongo ni vigilant mabende ne temo kacha nano ni arita kwe kabisa jogo mabende chutho ne tiyo seche magotieno. Wachako gik machalo magi kaka vigilant ne nitie obedo active for some periods but oduogo okethre nade okethre be same police OCSS magere was now misusing jo vigilante gi wegi makoro gin vigilante gi be koro bedo power unto themselves magin bende koro gimeko to giloso gin be giloso sel gimoko kiosk moko kuonde ma ji odak gin be ka gimaki rodhi tichaji gikawo kata TV ni gitere kiosk go ja vigilant bende gi sel bana en gima very sad magino nodhi kamano ma jopinyo migol nyaka fine kendo fine no kata japiko ni ka in gi gopa piko to japio miyo matitero kanye to piko ni kete gine ka koro yudo ka ywaruok ni kod so government are misusing some of these groups machakre mana kata mana community policy ma is in the National Police Service Act 2011 section 96 or constitute gimiluongo ni community mano is entrenched in law and we vigilante maka to name number of us groups gito ne gibedo gimba but community policing is actually in National Police Service Act section 96. But again, ibro yudo ka police are misusing them in the community policing, the OCSN secretary, Jakomar community policing and Japan. So OCS biro mne bura titi mi officer OCS to tije ka mnami minutes mag community policing teka mora ma utie misa urma OCS sengisa Japan na ngoma gisega timi meeting ongi. So police are using the same community policing, some of them magi ketu kagin kata police adek to gidwa dhi mecho kata kamoro to gikawo members of the community moko mag community policing gemiyo uniform bende gere akoro gin police auchiel kama obito ndiko ni Kisumu Central police adek dhi ticho kama but ka gichopo ground kata mano police auchiel to gin police auchiel adek audio gada lerane gini but that is the truth. I want to lerane gini maber kabisa iwacho ne nitire police giwegi bende rwako raia uniform ana Ogada police wa Kisumu ka police kwanyore Kisumu ka police adek ang'wen moro wa K9 police dog moro Central moro Kondele moro Akuru to gibedo police ang'wen to gidhi kawo jo tuk gikawo jo tuk magi hayaga ka gineno ka seche moko police timo operation gi tuk moko gin specific tuk o gidhi ga giromo gi ka to gichungo to gi haya timna tuk ma jogi ma specific magi dhigo gimiyo jo tuk uniform kendo bank moro nie bath ka in opposite police dog ka go lam kidhi kona donge bank moro ni ka cooperative bank moro kanye ma police ya gi uniform to ka miyo jogi to jogi gini to gidhi tich lela ma jolelo go uwi ma jolaw jogi mo mak ji adek adek go mak police achiel to gi jo tuk ariyo to police mo maki to kachopo tieno to police ni osen pinyo koru ne ser jo pinye mo mak motero
en ogole gotieno to jo tuk to timana adhi nyaka Maseno ana Audi Ogada kama penjo akawo statement mar jogi kucho o mention police beach magidhi ga go tich pile kendo magine o mention honestly speaking man is just one kiwacho ni gidhi go tich e umane gidhi go tich kose gidhi go mecho tij mecho en tich imeno mecho tok tich imijo mecho ne go include tij mecho matiende ni wan gi operations moko mal legal ma police ondike obi kendo gidhi time yo makare to wan gi operation moko ma police tiyo ma an illegal operation gin onge kata report margi wasebedo nyaka gi cases mo ahero ka police nitie ka wasebedo nyaka gi cases mo it is happening police ose yudi katimo gigi nyathi moro maka modhi omaki nyamlorika nyathi moro gole baspa ka gi modhi omaki nyamlorika nene gi bunde kes maber recent moge iwinja to koyude gi bunde no wuogo gi bunde wiye kacha chande kama no ponde ang'o momiyo police nokonege why was he not shot to yude gi bunde iti tingo kidi to police goyi ang'o momiyo nokonege to yude gi bunde ang'o momiyo onege okonege to yude gi bunde jo piny be neno ang'o momiyo nokonege en ng'ama ne police onego ong'eyo they knew him so he was being protected kose mako tere police station to fwenyno sichako wuoyo he was killed at the police station onege police station koro ginege just mondo koro gitimang'o to bunde cha to gisekawo because the idea was to kawo bunde mondo kik ng'e ni mano bunde police this happening magi gik police oyude sin to konege otere sel to chako wuoyo to nege kanye ng'ama owuo gi ng'wech molaf from bus park karingo moringo nyaka Kanyamluri modonjo nyaka pipa iwinja ma jopiny be koro nitie koro jopiny be konyo to gol to negi bunde kama to okogoye nang'o ito ting'e ludh gembe ka ji bayo go police go rujere kata inyamili sasika so these are the things nyocha ni bunde moko manyo mak kama nyinege jabodane manyini Kakamega ni bundi ni moko kene olal ku bundi ni dongonyo biro mak oyudgi dongonyo oyudgi nyocha ka oyudgi under what circumstances jok mano oyudgi go ni kanye be udhi ma uneno gi ka koro ketgi e court mondo wachak wago picha gi ka gin e court wago picha gi kitero gi kodiaga wago gin kanye where are they police luongo media ni we have recovered wayudo bunde wayudo ng'o iwinji luongo but again what else after that ang'o matimo nothing completely and follow up ma ok nyal miyo insecurity dogi mwa correct mwa wako ni insecurity mwa nyal it is not possible because pogo sani kibuto Kisumu ka samoro pogo jakuo to gi police kech gitegringo gi pikipiki police golo nyaka pikipiki momaki police nyalo mako pikipiki ni tere station kacha to nikech we pikipiki kuro nyaka kifungu kocho potiene to police kawo kifungu go so pikipiki ge magringo gi mecho go kuonde monego gitim I'm telling you mago cases mayalo awuoyo pile kana ne security meeting ateboge koro jotelo ywaka ni bwana Ogada you have a lot let us share all this information nikech ing'e ni in kacha ni OCPD in kacha ni regional commander in kacha ni inka to information ma joma tindo gi mi is almost 40% 60% of information police matindo go dongo they don't give gima timbre ground of gichiu to ja police madongo boda gi loso good relationship kod relationship gi jo piny mondo mi information ma police matindo gi kumegi mondo gi direct from jo piny mano bende police madongo ok timre na ok odichgo so in kanyo ni neno nyoro just yesterday but one ka county commissioner madam Lora wacho wach nyatike kodhaw ni odhaw gi japiny to japiny ne respond mana nikech jokuoge obaro gi nonego ng'atgi to jopiny respond en odhaw gi jopiny ni was not aware ni county commissioner wacho ni was not aware ni japiny no ni jakuo onego japiny he was not aware te ni county commissioner chair mar security mar the region he was not aware
mangiso ni joge ma piny ka the command mar system ok update gimo timore nade gima timore koro ga update mana ka koro mach liel taya liel nyor jogore Muroni ka bende day 2 days ago Muroni ka ok be nyo mtokni wang'e koso 2 days ago just otieno ma nyo piny rugo nyoro nyocha ok jogore so were they aware so my kama wanie gi problem ni our leaders makagi mabiro ka moko biro ka ne gitiende gi to ng'iyo matokni malich ahinya ka giloso pesa ka otimo mo jaduong' ka kidwa gole police kata idwa gole county commissioner kata regional commissioner jo sirikal gi to en lweny Audi ben samoro nitiere ni jotend polise bende tiyo gi jotelo mag county ma bende koro miyo gik machalo kamano timore. You see, an institution, in fact, the law wacho, the constitution wacho ni both, we have a government in both levels. To government in both level, county and national, ntie kama giriwore, ntie kama giconverge ma ginyalo tiyo kanyakla. So tiyo gi national government kata gi county government, the law allows it. Hawacho ni tiyo moro manyayo tiyo mok ne kare. To yani siro. Ema chendo. Nikech section 41 ma the National Police Service Act Google kata kagnis jogi bere gine ka isome kendi wacho no nego bedi wan gi gimiluongo ni county policing authority no governor ejakom matiende ni 47 counties there's 47 governors gin respective chairs ma county policing authority in their respective areas. Maka ena nyang makoni eno rengo makache eno chila yango machala kuchia. They are the chairs under section 41 of the county of the National Police Service Act section 41. National Police Service kelong at milungni member county intelligence officer becomes a member of that. County police commander, county administration commander and county DCI one CCI, you county CID officer, mago gain members mag county policing authority. Mabende Kisumu niko. Then governor chaka appoint jauchiel. Ariyo kumgi nyaka bed members of county assembly. Chiel kumgi nyalo bedo CC minister ne nikech in the absence ko onge to minister ne makoro che. Bentire impact magikelo. Onge okuti gi yuare nikech police odagi yiene governor mondo chair because governor will have more powers over security over them. So it is silent, it's dormant there, and Joma members of parliament, Senate, agenda, lawyers, they know that. And that is the problem. That's the problem. Why is section 41 of the National Police Service Act silent? Why are governors not chairing county policing authorities? Where are their members? Where are their chairs? Why are they not chairing? Police odagi, your 10 police malodagi, mechiwo mondo jogo chair. That is the truth. You can bang my beat. Get bang man. Yes, ilo mani bi yudo. So mago those are the weaker areas. Matiende niya. Jogi nyalo mna tiyo gi government kuonde ma idwa time gik moko kaka koro ni idwa dhi muka ta gik moko to ka osipidi osegolo polisi ni muende miyo gi gik maricho gi ema gitimore na iwinja mano gitimo ndi kama sani kuri wacho weche techni adier kirango town dwani maber ilu inyalo yudo ka services machalo kaka issues mag lighting mabende police bende hang'ie seche ma idwa accuse ganya to ginyiso ni bwana kuna sehemu zingine hata sisi hatuwezi enda kwa sababu hakuna light. So one give allocation in our budget ma keto street lights be keto gi and whose role county government omiyogi share blame when we are blaming national police or national government ke national government be one gi two component one gi provincial administration miluongo ni ngafu kamuting regional commissioner, county commissioner, deputy county commissioner, jogi te iwinja mano gin koro gin magibiro nyaka kachi mago ni public order act iwinja public order act number 56
public order act number fix wache maler tije monego giti, then wan gi police, then wan gi county government. Magi the bearers of responsibility. Erokamano, nitiere bende arita kwe ting' machielo, chuth ma bende samoro ikele paw siasa. Ma bende korido ka bende mano thoroga kelo midhierni mang'eny kabisa. Waluonge gi kisungu ni political thuggery kata political violence. Eto koro kendo ochako onyayo criminal elements, ochako onyayo kabisa. En achiel kuom areas mamiyo wamedo bedo gi insecurity e thurwa ka. Nikech leaders moko nitie mo believe mana ni en odwa biro chung governor, en odwa biro chung senator, en odwa biro chung MCA, en odwa biro chung MP, to oloso groups, organized groups mamage wuon. Koro inyalo yudo kaka Kisumu ka lwenje mang'eny masani wagoyo gin organized groups gore kendgi. Kia macha group kia ng'awa, inene kata YouTube uno, inene kata TikTok kanya macha mar ng'a, jomoko wan gi World Bank walang iluongo ni World Bank leaders mago ni kanyo iwinja. So political thuggery and political violence kanyalo bedo tamed, so it will definitely reduce the issue of insecurity to some very good percentage, because it is the same people. It is the same people ma nyithindo gi join groups moko ma organize. One group ma organize, one gi bonsas mamano gin joma tiyo tich ma is recognized maber. One gi political party youths, ODM nigi youth gi ango party mamoko gi mago are organized group. But now an organized group ma non-organized gi. Magin giwinjo mna ni kiny gimoro timre kama. Giwuok Nyalenda, giwuok Obunga, giwuok Manyata, giwuok kamoro amora kaloleni ka inano ka gimove ka gimulu road block ndara kanyo to kuro. So mano is the biggest disaster. Unfortunately, leaders teonge mano. Some of the leaders using these people. Some of the leaders are bailing these people. The few mimako, they are being bailed. A leader nyalo gulo katalo from Yareyo gulo this groups magi bia kende community ka gidagi magi duogo kendo kinyno gina kanyo gidhia there. And that is where the police also take advantage, ni gin frustrated. And police are right to some extent. No one frustrated, there's nothing we can do. They are watching, they have become spectators. In kaka chiel koma jal mabende kedo ne ratich oganda ka chiel kod duol mora mabende ngodo wadhi yiero kacha gana 2 mabende samoro luoro nitiere ni wanyalo bedo ka chiel koda koso kwe ne kalore gik mabende koro osechako timore gi gi kipachi ineno ni ang'o manyalo timore, to bende nitiere gino manyalo tim ma geng' mano. Penjo mipenja ni Steve, ochanda saidi. En gima chanda okomi bine ma andike barua kawuono. And exactly that question that you're asking me, the way you're asking me, is the preamble of my letter. Exactly the way mi temo kelo. Ni wadhi yiero to bende waneno ka wadhi kama chalna. That is the preamble of my letter. And I'm releasing. It's a very, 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 very street. Wadhi yiero ka wan kama rach seriously, and nobody is safe. Moko kuom jo siasa wegi ma koro wacho ni gidwa bedo siasa gi. Moko ok bi wuok e utegi. They will not come out of their houses. The same politician ma want to aspire for this seat. Ni onge pesa tidwa biro ir nyithindo gi ndaraka. You will not leave. Kama gi udieno, ibiro gonyo gi. Nikech waseketo gi trend ma ka gitieko keto gi e pap tipogo gi. So, and that is what now must happen. Maki dwa biro siasa ka ni political right. Political right nyithindo gi kia. Gin gi ng'e right mari ma in go modi chunga ni in gi pesa ipogo gi. You see, and that is what is coming out. It is coming out. It's a very serious issue. And opponent bende dwa do one another. My mommy and Noka groups are becoming more stronger and more stronger and more visible and they are creating more because gidwa ne giyudo lemo. Ging'eno lemo nitie pesa samoro rieni. Ina kama koro warieni nyithindo ng'ini pesa koro nitie jo siasa gin. Nitie joma pesa koro wuotho. Pesa wuotho to osechako wuotho njo ok ochako sani njo osechako chien kucho. But now koro omedre
the way momedre. So one in a situation is well known and is unfortunate, ni Inspector General of Police jo nyalom na chiwo warning, endless warnings. Endless warnings. We have seen a lot of warning coming from the government. We have also seen barupe moko mindiko kaki waluongo nang'o, office of the minister kata PS no osegolo barupe moko, Murkomen osegolo barupe moko ni ioro ne regional commissioner dio commanders, to gin barupe ma mondo ketgi e tim. Iwinja, we have seen a lot of circulars being released, either ni kama area makama ok dware gi makama, mara ni group makama ok dwar, mara ni kia joma uso njaga ngogere ok dwar. But they are happening on daily basis and gin gik matimore odiochieng' alanga. Sani kuo mar odiochieng' ni ng'eny. Kachopo otieno to koro dong' ne joma special. Koro korach nyowuoyo ma onge kama safe milimani kama iwacho ni safe ni ema nyeno kinege watchmende kai. Watchmendi nego nyocha neg nyamasare ka. As security marito private securities are also in danger. They are being killed. Investigation gi osechopo kanye. Nyisa ng'ama osetere court ni no yud konego security mano ne kataka. Onge. We are not getting those results. So mano miyo joma timo gi bedo ardent. Gi medo move. Ipani ang'o momiyo jende donjo kech jok mabende samoro timo gigi opogore gi police bende gin ojende. Ang'o ma samoro timore. Wanyalo wacho ni kuo masani nikech magi mabende ne nitiere chon. Gie kinde ma wantiere ni omedore koso dok chien koso medore. Ei barupa ni bende address penjo no. Because okonyalo wacha ni security biro ke ojende ang'o girego, but without also siemo ni ang'o ma debate ni timore ang'o mok timore. So again aduogo ni leaders oseketo nyithindo gi mobedo vulnerable. Gibedo vulnerable ma siling 500 siling 1,000 ni kiluongo nyithindo wuok manyata tetete bire. And that is very temporary. Siling 1,000 ni nyathini dhi tiyo go ndalodi. So the leaders, as much as we are appreciating the kind of things ma omiyo nyithindo gi, but manyne uru nyithindo gi empowerment malong'o ma ginyalo timo. I believe ni some few leaders osetimo, but they have done percentage magisetime go nikech gitin. Leaders matimo empower nyithindo gi genuinely tin osiepna kata kaluo ka very few. And sure ni ok nyal chopo the leaders manyalo bet ni empower nyithindo gi yo majunin ok nyal chopo kata par in the entire kaluoka ok nyal chopo. In fact en about the beach ngwen ka eminyalo wacho nikech gin gisebedo consistent. Kaka ngaudi gisebedo system wacha see gisebedo consistent even jedu. So but the rest of them are just bringing this nyithindo gi for achieving the objective. Kagidwa dhi ketho liel, kata kagidwa dhi ketho bura, kata kagidwa dhi ketho kanisa kama ji dhi lemi. Tinde neno ka nyaka kanisni tinde ji gore yudhe vamia madonj nyaka iye, and you are seeing them. To gin yudhe ma kiwinjo gin iwacho ni mago ne yudhe ma ne gin e tok ng'ane. Koro if you can beat, you can also be beaten. Steve, if you can beat, you can also be beaten. Omiyo kaka wuni goya ni choko yudhe ni ogoya ta jasias. And be kina dia choko yudhe na magowi. And that's kind of situation. Mang'aw gini dhi mal. Gima iluongo ni empowerment ni samoro kaka leaders time mopogore to samoro nitiere kaka bendo menongo beni ojende gi bedo empowered. Tojo makoro aduoki mina penjo mipenjana. Tojo makoro ywak makoro nie kamera ka ywak malich makoro wan buoga. And if you are a human being, ngeni being a human being ka bende jopogore Steve. Kata mtoka gweng jomoko kasani miwinjo kati go ma ji tho. Nitie group mar Oganda mabiro ringo kadhi kama mitoka no timore no negi ji moko so nyaka lwetgi ma nyaka jomotho. Iwi mago be mne ji. To nitie joma kaka gino ko ni tano to omako chunygi omako wange moringo kabisa odhi ko wuem na kenen gimo neno gima. So magi dhano pogore. Nyasaye oketo dhano pogore. So leaders must be katimo ma
e yo makare ma onge paro moro gin leaders ma onego wa mi puoch gi pak. But again osedhi makendo koro the intention, the objective mar gini bende kendo koro kethore. Koro jomoko ma surround leaders koro kendo tiyo kode yo ma ok ne wa achieve go the objective. Nitie empowerment ma sani koro watimo kama ok wa achieve go the objective. Because the objective was to address the plight my youth. The number of youth nyithindo mang'eny mosedhi school, nyithindo mang'eny mane university mo university to ni kai, nyithindo mang'eny mosedhi tertiary colleges to ni onge gima tim, nyithindo mang'eny mosetieko form 4 to onge gima, nyithindo mang'eny jogi ng'eny osiepna. But they have nothing. Ere kaka onego gibed empowered leaders gi kaka ineno ang'o monego bene timo negi empowerment manyalo neno kuom gimomiyo wa lack leaders en representation kidhi articulate 1 of the constitution wache maler ahinya mano tij leaders mwayiero to ensure ni gik ma ratich oganda mane chapter bills iluongo ni bills of right chapter 4 ratich oganda te mane bills of right in chapter 4 ni chakre article 19 to article 59 the longest chapter a constitution and mar bills of right ratiro go te chakre right to quality mar dak, right to environmental, right to education, right go te en tij leaders. Omiyo yudhe mosetieko tije gi vijendegi, it is the work of the leaders mondo o plan for ni nyithindo gi wanyalo miyo tich nang'o. We have to create jobs. County government gi wan gi position mag appointments, yudhe gi nadi oket job experience higni 10 eke mi tich, job experience higni 10, ya university dwaro job experience higni 10 to pok iyudo kamitiye bibiro tich, you will not. Mangiso ni wabiro mana circulate ng'ama nosebedo japuonj moseretire michak iduogo ka, ng'ama nokia osetiyo kia ka kure ebiduogo ka nikech en man gi experience mar gini. So nyaka bende warang the laws mwamek mondo mi jowa oyudi. Tineno sane nade bini ngima ema samoro nyalo bedo ni oridore ema kelo kuo mang'eny gi. The question mipenja no, the answer is in public domain. Nade ningima oidho, everybody is saying it. Ifil kidhi ng'iewo petrol, ifil kidhi supermarket opek tinga ne siling 1000 ni donjo gi supermarket, ibiro ng'iewo go gima kane in gi 300, kane in gi siling 100 ting'iewo go. Just walk to the supermarket with 1000. Kan iwuok gi supermarket chal ng'ama ok ong'iewo gimoro. That life has gone. Or sold. The hotel utende kata ka kwacha ka dhi chamo lunch sani en pesadi, just lunch mari ng'ata chiel sodo iwinjo jaduong'. The life for sodo. The school marach mogik malit ahinya. The young parents machalo jogi machalo kawe nyathi ni dwa tero kata one of the school around ni dwa donj kata grade 1 idhi ng'iyo uniform kende 20,000 uniform kende 20,000 tidwaro gi uniform 4 idwaro nyaka kia ng'owa, and it's sad. Illegal fees miketo ni kanyo mondo nyaka chul mondo mi nyathi donje is sad. And man put answer na question mi penjo ni life ochopo kanye. Life of the kamaraj and podo medo the kamaraj osiepna. To muzigo Saudi mae makelo lweny e kind oganda jo Kenya. Nyithindo gibiro penjo utu no yudo kanye. Why are we not having? Kech ka namba makoro joma onge ok nyal koro ni malo kaka usechopo malo ni. To ayo to utu udak ni udaga milimani uwoga kanye ya unu gate watchman ya ugate CCTV be unu go wire mesh be uketo kache mar electricity ewinja mago te ritrigo kangi wuok oko kero giwe ni kanye ke CCTV biro neno ngamo donjo watchman in go kache mari angogere go ino bonde benin gi license in ga ye kache, but kako ri wuok e gate ni wuok oko. Will you move? You will not move. We will not move. In a single situation, Martin kama you will not move. Ina no kata mna liete ko wagolo sani kata wagolo that convoy carrying go the kata orie kata nyalenda kacha. Between dara no gi kuma gede jiadimo masimbe. Jiadimo magik moko. Is it not happening? It is. Whom are we blaming? What blame nga?
GD police osetime ang'o. Ok inyal time anything. Ero kamano hange kwa gitieko kacha megusi Audi Ogada gino bende mabende koro kelo gwenyruok mar paro. Nitie jogo mawacho ni sirikal mabende wan godo ni en sirikal matiyo ne japiny maber kabisa kendo en sirikal mojale maslahi mar oganda. Nitiere komachielo mabende wacho ni sirikal ni en sirikal mayenyowa kabisa kendo gin gi kod ich wang' gi liet mopogore opogore nikech sirikal ok tergi e yuno makare ma samoro mabende samoro kelo gigo mabende koro timore gi sani ni. Ikaka achiel kuom Jakedne Ratich Oganda kinano ka in ka chairman ma the second liberation veteran Kisumu chapter useneno sirikande mopogore opogore diwach ang'o sirikal mabende wan godo gi sani ni wadhi e yiero higa manyien 2027 Kenya ni kama ber Steve ngisi such ni perception changes a lot of things. How people perceive you matters a lot. So the perception coupled with PR, public relationship, mar sirikal Ruto ni malo. So Ruto is being perceived to be the government maruto tiyo kabisa. Kikopulege PR and malo in that ratio. PR ni malo. But now duoga ne pay. What are the governments supposed to do? Munego deal ga inya. Ngogiri munego serikal gore inya mondo japinyo yu chup Singapore. Corruption is one of them. What is it that the Ruto government is doing? Because corruption alone miyo pesa madhi oko ilai mokonigo dhai duogo back to japiny yude timogo development. So in terms of corruption, the government Maruto is doing nothing. Very little indeed. Recovery maglope is not fighting corruption. It's just a component. Iwinja, corruption mantie everywhere. I think kata kalandka. Steve, penji. Ntie corruption kalandka? Yes, this is a big answer. Wan gi joma ng'eny mawacho mano. Idhi ka police ndaraka. Is there corruption? Yes. Idhi e police station ka. Joma bedo gi tampers chabe nyithindo kaka koro joma tindo gi teka no neni ka nyathi mathin. Go negi kitin. Mano is already you are a criminal. Iteri kacha ti goch ne jodalu. Idwaro siling 6,000 bond. Idwaro siling 6,000 asora. Idwaro siling 10,000. Idwaro timango. Nothing. In terms of that, yes. Sirikal time marach. But back to again, gikmo you know they are affording housing, railway gauge, ango girigo. Yes, those are the roles my government ka pesa miti mogigo gin pesa nga. Gin pesa wa. Government mano pesa ma miyo wachulo suru jaduong. Steve, we are paying money. Pesa ma government utiyo go tete mikete budget masatinde en trillion adi badi some kendo nyeto somo mokwongo kendo biro somo machielo ibiro yudo ka the trillion money ma government wacho ni gin gono that money comes from one wawegi onge kuma government gole pesa one wawegi mwagolo the large amount kore ka government chamo timo corruption go ai to gidhi giolo koro ketu ni waolo wachulo pesa olo to pesa mwachoko kani dhi kanye maiso ni Kenya dwa lokro mondo wachop Singapore corruption nyako dok piny mondo wachong Singapore no onge mwana wabiro dhi onge ng'ami biro golo nyalenda ka madhi Singapore Singapore neno en mana nyalenda ka ta nyalenda ka ni en Singapore ni koro chuodho ma nyalenda cha onge ni koro taka mana nyalenda cha onge en ni koro kowuok no odhi modho pi oyudo yo mayot to modho yo mayot en ni pesa nitie mane Singapore we are talking about onge ng'ama budhi Singapore ubiro tho temo kuneno Singapore but then inyalo neno Singapore nikech kata sama wuweni nitie joma man Singapore our leaders moko nitie magin Singapore emomiyo giwacho ni Singapore kama ontie bende nitie projects moko ma samoro bende ja piny winjo maber koso mana jogo man male ma winjo maber kabisa nitie lokruok mabende osekelo but kata king'iyo the affordable housing ma Ruto wuweni en affordable, yes, to some extent obiro bet ober is a good thing. Iwinja is a good thing, but kidhi kanyo yendo sani ka kuri nono joma tie kata kitiwe joma tiyo kata moko moserumo ute moko moserumo kata le mombaga ng'agi rimo ng'iewo gi. It is the same joma nosechopo Singapore gi mong'iewo idhi rent
koro in pesa ni michulo cha ema gitop ga out ochalo mna go ima to yone kon ineno jomo dak e ute makanyo iwinja ibiro yudo ka ng'ato dak maka sembo kanyo to dak e ot ma ochule 18,000 to odno ok mare odno ni ng'ama joma iwacho ni okaw no semo ng'iewo koro pesa mochulo 18,000 cha ng'acha be chulo ga go loan maro iwinja to wachule kamano higni adi 3 years 4 years. So are we saying ni mano od ng'ano ng'amo daken very soon mago biro bedo slums. This houses biro bedo slums. Gibiro bedo slums because congestion man kacha chande kidwa wuok godhiambo to kidwa wuok gokinyi to gang'o iwinja. So mago they are good plans. Even in America people still campaign on the banner on the platform of change. This means the piny nyaka improve. You keep on improving. Iwinja jaduong. Ndalo ma 90 mwawuoye makoro one veteran KBC kende mane lendo dholuo ni iketo tieno saa 3 iwinje for 30 minutes koro kichaki iwinji dholuo iwinje jaduong. KBC mane lendo makiwinjo ng'ama lende habari saa 7 en Leonard Motela kata Hamisi Temu mano kende joma ne lendo dholuo no muga kabisa igiri the late ma ni winjo kalende gutieno for 30 minutes koro news ma Kenya okinya yudo mondo yud ma Kenya nyaka imany yaw mno sauti o Jerumani kidwa ng'e gik mane watimo kaka veteran ka Odinga timo ka ok bi yude KBC ma muini ok bi lande ma KBC milando leo katika ikulu ya Nakuru rais mpendwa mtukufu rais niluongo ni mtukufu inge mtukufu gimana yes mago ne wagolo nying mag mtukufu wagolo kelo by repealing section 2 ema koro president okuluongo ni mtukufu so I hope ni winje kiten kana jogo winje ka mtukufu rais mago gik mane waloko gika kuiwo kilo ma. So honestly speaking ni a good idea must only be one that gives room for improvement. So idea mar serikal maber serikal nyaka duoge ne japiny mondo japiny bende okete pache mondo waketh to gin gik miketo tunafanya tunatenga tumeweka tunaenda which is okay but again now manyane kaka gidhi. Erokamano maduong' ahinya kuom gajwang' kamoro amora mintiere pod wan kande kaachiel kod migosi Audi Ogada ma en kacha Jakedne Ratich Oganda kendo achiel kuom jogo ma bende nokedo ne piny Kenya mar neno ni lokruok nobedo ni kuom gajwang' ma ema wan godo kendo kawuono ka thuon wach moro ma bende wagoyo mbaka kacha en wachno motendore kaachiel kod arita kwe sama kama bende wachako dowe ka watemo nono ni to ang'o ma dikel arita kwe marach kata mana insecurity ma bende koro yudore counties mopogore opogore kaachiel kod Kenya magame kuom gajwang' mane gino bende nwago mbaka ka bende wago niro kamano maduong' ahinya kuom kete mana e Chuny Onagi TV ka thuolo mare makende mar kete Chuny Onagi TV do kapok watieko to adhi miyo kacha kendo wendo wa my studio migosi Audi Ogada Jakedne Ratich Oganda mondo miwa kacha wach ni mogik kech ng'eyo ni nitiere mathoth ma bende biro mbele kacha mipango ma bende keto mbele kacha bende koro dwani ja Kisumu kata mana ja Kenya to chutho te ya wuot luo kata mana Oganda luo onengo bende ng'eyo ge thuolo machalo koda kama. Amor gi jowinjowa adwa na aler ne jowinjowa te kendo ne wan te ni wacharita kwe wawe ng'iye mana in terms ni ji ne jokuoge nogo ng'ato nyalenda wawe ng'iye in terms ni ji ok nyal wuotho e ndara wacharita kwe ni oduong' wacharita kwe ni kwa wawuoye ngima dhano ma koso mar arita kwe miyo dhano tho wawuoye keto mwandu koso mar arita kwe nyalo tamo joket mwandu biro e gweng' moro amora nikech arita kwe ok ni kare. Arita kwe nyaka rit joma keto mwandu. Arita kwe nyaka nyaka rito ratich oganda en arita kwe. Rito kwe mar oganda en arita kwe. Rito gik moko duto mwatime e alwora marwa, our environment. Gigo te gik manie environment ka arita kwe rach to onge matiyo kata achiel. Ok wanyal bedo gi pesa, ok wanyal access gik monego access, ok wanyal wuotho seche monego kirango Oginga Odinga Street.
Sa 12:30 madhi achiel en no-go zone. Nikech wach arita kwe. To wawuoye 24 hours economy. So be wadhi Singapore. Nikech Singapore en 24 hours economy. Yes. Koro magi gima kwayo jotendwa te. Ni political thuggery, political violence, dakwa jotendwa te. Okadwa luongo nyingu. To ung'e ni wang'iyou e wach mar arita kweni e alwora marwa manduo Nyanza mangima kata Kenya mangima. Wa depend on you. Wuouru gi nyithindogi. Miuru nyithindogi empowerment. Umiyo nyithindogi tokens mag lweny mag go koko kata rallies kata liete kata ng'o. Miu nyithindogi empowerment mondo nyithindogi obed maonge mono kendi otek. Mae kwayona, but kawuono ni adhi ndiko barua, nyaka ang' release barua no kawuono ne piny kata ne jowa gi leaders. Adhi oro barua no te jotelo te mango, un bende kaka jo TV, jo radios, jowa gite, adhi oro barua no. Mana e wach mar arita kwe makoro ok nyal miyo wabed gi kwe kaka oganda. En gima nyaka wagoye mbaka, en gima waduto, kik wawene polis kende, kik wawene chief kende, kik waduto en ting' marwa. Un kaka jo media duoko nwero kamano, useng'iso kendo usiko ung'iso kama wadhi. Erokamano, wabiro go mbaka kendo dichieng' machielo. Erokamano migosi Audi Ogada, wamor kabisa. Kendo wageno ni gino mabende wacho dhi kelo lokruok kacha ne Oganda, Jakenya kachiel kod japiny kata mana jadak ma Kisumu, kalure kachiel kod gigo mabende osebedo katimore. Migosi Audi Ogada kachiel kod duol no mabende kedo ne ratich oganda osebedo katimo kacha achiel 2-3 mondo miyo gineni nitiere kwe kendo nitiere dak no e yono makare. Erokamano ne in janeno mar Chuny Onagi TV kachiel kod yaro mar Chuny Onagi TV kuom kete mana Chuny Onagi TV kama wakelo kacha jotelo mopogore kendo wago mbaka kaka weg ot achiel. Erokamano kuom ote mag miro kanyo kod mgejwano ka pod wan kande kachiel kod Jeje Adero Josh mabende pod lungo kacha welo mopogore. Erokamano kuom kete mana Chuny Onagi TV kachiel kod japicha mara manisru kandi moto matek mondo me yud picha no e yono makare, Felix Omondi kachiel kod Medusa Machenro mar Duond Onagi, Nelson Mandela Okore nyakor mgejwang kamane tai chenori enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 kangerwa makawuono ne en ni kamiluokorie okitwoe. Erokamano maduong' nyakor mgejwang, uritu masani nyakang' wanere kanya kendo seche mabiro mbelego. Ma en Duond Onagi.